nyalo tire kendo nyalo tire maber nikech kata king'iyo nitie kuond moko ma kata theater ne pok obete to koro wach mar devolution ni omiyo koro inwa idhi yudo ka gigo nitie. Gima timore ni ji ok chan gik moko maber. Mokwongo winjruok nyaka bedie gi sirkal mamalo to gi sirkal mag kaonti. Onge jomoko mithiedho ma in jomagi ming'e ni magi jo sirkal mamalo, magi jo sirkal mapiny. In kidhi e gweng' dong' inyisa. Jogi duto thiedho irito ng'ata di achiel. Ka ok giwinjre gi tugo. Nikech an asebet ministry kana sirkal en achiel. Ma an agomboga, in fact ne wasechako temo mondo wanene kaka osiptande diwe mondo ti kendgi watimne devolution, giminyalo devolution. Ma nochopo kama actually osiptande ne wamiyo pesa directly mok ne kadhe district account. Mane wanwang'o kotiyo maber. Gima timre sani ni ministry ni malo ka wacho gige, jo county ni piny wacho gigi. Emomiyo nikech kata interns magiparo ni ng'eny gi. Ka koro non osiptande gimiluongo kata ni level 5 gi level 4 gi. Giromo kama longo romo kao interns. Ma wanyalo ng'eyo ni in fact interns midwaro e Kenya mangima ng'eny molo manitie. Tok ndigi nikech samoro koro winjo ni sani ni jo county wacho ni internship and training sirkal nego chulo. Adier en training. To nego chane chon nikech kata pesa ma county ni gogo mekorido wach ni mag county go gia kanye. Pesa ni gidudo donge gia treasury. Nitie moro ma kamoro